Machiegni nyakwaro Mgajwang wadonje kidieny mano mar ariyo mar rameny piny kama nasingo ni twak gi jagoro mar Rufa. Rufa en riwruok mar osiptendego mag giwegi e kaunti ma Kisumu kata bade ma Kisumu gigolo ute ma bende samoro dibore kelo midhiere sekta ma thieth nyakwaro Mgajwang are kawuono giwacho kanyo ni ok gidhi ne mondo jogo matuo othiedhi katiyo gi SHA e osiptendego kaluwore kod gope ma sirikal osebedo ka otamore chulogi kata obedo ni gisebedo ka gichwalo kwayo gopego mabende odhuro. Wadwa winjo ni to sekta mar thieth dhi bedo nang'o. Antiere kae gi Dr. Omamo Ndai, jagoro no mantiere kaunti ma Kisumu achiel kachiel kantiere studio ma Kisumu. Imore daktari mose nyikwaro Mgajwang kapok wachako twak. Oimore nyikwar Ramogi, agoero kamano kuom rwako e studio mar Ramogi kawuono e rameny piny kwang'iyo sekta ma korka thieth ma Kenya ka. Agoero kamano. Machiegni ahinya Dr. Ndai, nitiere weche ma bende sani koro kide kelo midhiero ne jo Kenya ma nitiere kod midhiero go mag tuoche ahinya to kotenre kod kit chudo ma bende sani koro wacho ni SHA ok udhi yie godo kata matin. Nyiswa ni to wagik kae nikech ang'o? Erokamano Lydia. Kuma wagik ni wach ndalo mathoth ma wasobedo ka wan Rufa. Ma Rufa en telo mo ochung' ne osiptende madhi 700 mar joma wegi kata miwacho ni private hospital owners gi jok moko mantie kanisa kata faith based ma wasobedo gi serikal kod migawo mar SHA kwa dwaro ni weche moko mondo olernwa to nwasondiko negi nyaka barua ma okalo wige 2 e weche mo nadwa ni SHA gi migawo mar thieth ma piny ka kotel negi migosi Adan Duale mondo ng'iye weche mag SHA e thieth ma Kenya. Lakini kata kamano weche gi ok notimre kaka nwaparo, pok ne giluongo ae mesa mwa wuoyo ma kawuono jatendwa daktari Brian Lishenga nosobedo gi bura kod osiptende nyocha wakaw okang' mondo wachungi kata wang'is SHA ni koro oyo kwabi nyalo dhi mbele gi chenro mar chiwo thieth niwach koro wan kumoro ma koro ok wanyal. Wane korot, koro wadwa ni wabed gi yweyo matin. Otenre kod kwayo mane untiere go gin weche mag daktari mano ochwalo ne migawo no mar thieth kapok okawo okang' makamani. Erokamano. Kuom weche manon wabedo go gin weche madhi 5 no wacho kawuono ka jatendo wuoye Dr. Brian Lishenga. Mokwongo en dwaro ma SHA ni claims mag osiptende kata gimiluongo ni rejected claims ma bende king'iyo chik mar SHA kata mar SHIP Act ma section 8(2) kata 8.22 wacho maler ni kantie wach moramora e claim moramora onego bed ni SHA miyo osiptal ndalo 14 kata wige 2 mondo kore ka gino timore. Claims manyocha obedo odwok ne osiptende dwe mar 8 tarik 10 ne gin claim manyalo romo Ghana bilion 10. To magi jok ma nyocha osiptende osoneno, osiptende osotiyo gi yath, osotiyo gi lab, mosoro nyaka ot. Wan waonge osiptende onge gara jotuo gi e osiptal. Koro mondo iduok ma ing'isa osiptal ni koro gi kawasara to SHA be ok bi ng'isowa kaka asara ni idhi tim. Mar ariyo nitie wach mar chudo mar SHA kata gima luongo ni ngeko mar chudo mar SHA. Iyudo ni gima SHA kaka nentie e contract kaka wandikore osiptende gi SHA onego bed ni claim ichulo mokwongo ichulo kodonjo to ichulo kapoko moro kendo chul. Gimiluongo accounting ni first in first out FIFO. Lakini waduogo wafwenyo ni SHA gi korka kore
gin gichudo kaka gidwaro, gichudo maonge kaka ginyiso ni mae ok inyal kata ng'e ni en claim mane michulo. Mae kelo thagruok ne osiptal niwach koro kata keto chenro mondo ilos weche kod kaka inyalo kelo yath, kaka inyalo kelo gik moko mondo ikony joma koro tuo ok inyal. Koro gini keto wa gimiluongo ni ICU mar bedo gi osiptende. Mar adek en chudo mar gope mag NHIF. Kaka jothurwa kata kaka jopiny ong'eyo, SHA ni nowuok kuom NHIF. To mane SHA okawo koa NHIF, SHA nokawo gik moko te mag NHIF. No gikawo ute mag NHIF, ne gikawo mtokni mag NHIF, ne gikawo nyaka jogo mane tiyo ne NHIF. Chal mana ng'at madhi e ot to onyiewo ot, to kosonyiewo ot wacho ni oyo an koro drisa ok adwa. Mane gima koro migawo motelo ne thieth miluong ma en Adan Duale, migosi Adan Duale nowacho ni koro claims madhi mana gana 33 mag SHA mag NHIF koro gin gope mag SHA. Koro mane manyocha watamre ni gima SHA nochokawo ka nokawo maber kata ma oneno ni ok gin gope gi magi be nyaka gikawo. To jatend piny Daktari William Samuel Ruto nosowacho mosingo e dwe mar adek ni claims ma ibro chul te moko magin siling milion 10 ka dok piny mago nonego bed ni ochul ka chopo dwe moro 9. Nyaka sani pesni go pok ochul. To king'iyo maber claims mag NHIF gi, osiptende 82 kende e Kenya ka ema kawo nus mar pesani. To magi osiptende kaka Kenyatta, kaka MTRH, kaka osiptende madongo. To osiptende matindo mantie e kor gweng' gi kor lwasi gi mantie kuonde ma ji nitie mathagore kata gimiluongo ni low income areas. Magi osiptende madhi 3,000, osiptende gi kende nigi pesa monego bed ni ichulogi. Mar ang'wen ka adado katieko gimomiyo en ni nitie system mane SHA oketo miluongo ni system mar digital superhighway kata system mar ng'iyo claims. Wan wawacho ni claim management system ni pok obedo makare. Gimomiyo wacho kamano ni iyudo ni nitie gik moko miluongo ni rejections gi reviews mamiyo koro jo osiptende ok chul. To wadwaro ka wanyalo bedo piny wabende wapimnegi ni nitie kuma wuoche diyowago mondo ging'e. To mogik ka koro aweyo mondo wang'isgi mogik ni kaka SHA obedo gi kaka imiye pesa gi serikal ok en makare. Wasobedo kwa wacho kama ni dhano 4 million ok nyal ting'o mzigo mar dhano 40 million gi wiye e Kenya ka. Nyaka bede kaka koro pesa ma jopiny golo, joma nigi ushuru, joming'ado negi ushuru mar SHIF ma en gana 2.5 e osalo, gi joma be golo pesa gin giwuon. Nyaka koro jogo tudre gi serikal bende okel pesa mondo pesa ochul, mondo osiptende ochul pesa. Erokamano. Erokamano ahinya daktari kuom lerno ma isechiwo. Ntiere penjo bende ma penje into kinde kacha mokalo no ka jatend migawo mar thieth Adan Duale nowuok mager kendo loro moko kuom osiptende mokuom gine Mission Hospitals mago bende ang'e ni nitie riwruok maru. Diponi ma en nyiso ich wang' maru koso gweyo tiendu koso diponi weche ma untiere godo gi ok otudre gi wachno? Kaka wacho ni weche wasobedo kwa wacho kwa higa mokalo ok wachako sani. Wasobedo gi buche mang'eny nyaka gi SHA gi Kenya Health Federation. Daktari higa mokalo pok nokawo okang' ma kamae. Momiyo penjo ni diponi okang' mano okawo gi jatend migawo momiyo sani okawo okang'no nikech kiwacho ni nuchako higa mokalo to pok nwaneno kukawo okang' ma kamae. Koso diponi nosekawe kinde mokalo? Nwasotimo machal kama lakini noluongwa e mesa mopimnwa ni oyo weuru timo kama. Nwakawo mae higa mokalo dwe mar 10 mane koro kar ka SHA chako. Nwanang'iso gini ok wanyal donje SHA kapok ochul gop mag NHIF. Mane gi SHA no wuon ong'iswa ni gop mag NHIF biro chul, warituru mondo verification kes moro nitie court mondo wuogi kes no nolos serikal. Bang' mano gi chandruok mosobedo gi gik mosobedo ka jopiny osobedo ka neno, nwabedo gi bura ka wawacho ni koro ere kaka koro wanyalo konyore kaka osiptende. Wadhi mbele gi chandruok koso wabed kamoro ma bende wabe inyalo winj duondwa. Mae gimomiyo nwatimo kamano.
ok en wach moro mani ati noyudwa kata gi mibadhi kata oyudwa gi chandruok moro amora mopogre mar ketho chike mag SHA. Erokamano daktari, bende nitiere weche mosebedo motenre kod osiptende ma bandia kata manyawawa. Nwaneno ka ne nitiere moko kuom tipo manowuok nyaka mbui. Osiptende moko mane chwalo kwayo mondo mi chulie omenda mar SHA to kata kitendni onge kanyo. Ere pachi e wi osiptende ainagi ka nitiere moko kuom gigo mane chudo mane migaono mar thieth odagi kendo wito kucha kotenre gi bedo ni moko kuom gine osiptende manyawawa. Be iyie kod wachni? Wachni ayiego ni wach en wach manie lela, ok en wach ma koro inyalo pandi. Osiptende mag nyawawa gi kata miluongo ni ghost hospitals, chakruok gi nobiro mane wachako SHA to SHA noyawa yawa thuolo ne ng'ata mondo bed go osiptal mondo donje contract mar SHA. Nwakwero gi kata ndalogo nitie kuonde moko mi wanyalo kwa dhi gi office wanyalo nyiso ji ni nwanyiso SHA ni tiuru gi osiptende mantie NHIF mokwongo kapok umedo moko. Koro niyudo ka system ka noyaw kila ng'ato nodonjo nyaka jok matimo bandia. Emomiyo rufa sani kindegi wan kaka telo mochung' ne osiptande 700 wan gi an anti-graft policy ma kwa yudo ng'ata e kindwa wan wawuon maka ini yudi gi mibadhi wan wagoli e tendwa non niwach ok wanyal bedo gi ok wan jok ma wadhi thieth to ni wadhi ni wakwalo pesa mar jo Kenya. Wan wadwa ni watimo thieth to gimwatimo no emichulowa to koso chulowa to wamedo mana thieth. Magi osiptende ma moko osebedo kata higni 30 kata higni 15 ma pok oyudga gi chandruok moro amora e kinde NHIF kata sani e wach mibadhi. Ero okang' mukao ne osiptende manyawawa. Bende riwruogno nitiere osiptende madieri ok gin osiptende minyasiemo ni entie kendo tiyo. Bende untiere kod yore ma utayo godo chenro magu mar neno ne upuodho kit osiptende mantie bwo riwruogno mondo mi seche michwalo chudo tichwalo chudo ne osiptende mantiere kendo mondo mi ogeng' wechego mag wito oko weche mag chudo gi migaono mar thieth. Erokamano. Kaka sani e Kisumu ka, an kaka jagoro ma Kisumu ang'eyo osiptende te mantie bwoya. Mane kaka wantie, wan gi bura gi jok moko joma nigi osiptende kibiro nyaka ibed gi mokwongo registration mar KMPDC. Ok inyal bedo gi osiptal kionge registration mar KMPDC. Mar ariyo nyaka ibed gi miluongo ni physical location. Nyaka ibed gi osiptal mong'e ni en kuma chal nadi. Mar adek wan nyaka gi riwruok mar branches ma kila ng'ato ong'eyo ni ng'ane ka ng'ane to tiyo. Koro tek mond jomantie rufa obed ni wan gi osiptende manyawawa. Kendo waso wacho maler ni ka kendo ko yudi gi mibadhi nitie jowa moko ma kuma die nyocha nomaki wach mibadhi to nyocha nwaso gologi mo wan monotimo negi suspension mokwongo kapok kata minister pok notero gi files gi DCI mwangiso gini biuru mend nyingo bed maler koro kubro duogo niwach wan kuma ng'ato timo makosa to kwasir makosa magitimo. To kamano daktari, bende nitiere achiel kuom wechego modwaro motenre kod chungo daro jogo magin jopuonj kaachiel kod obila e kit okumba moro kae ma owacho ni kik dargi kogik Disemba kata dwe mar 12 higani ok udwar mondo mi dargi kaluwore kod gopego miwacho ni nitiere. Lere wach ni matin ne jogo ma bende gin jopuonj gi polisi kaluwore ni wang'eyo ni gin migepe moko ma bende oting'o jogo modhure e pacho kae daktari. Erokamano Lydia. Ka wang'eyo ni polis gi jopuonje timo tich maduong' kabisa e piny ka. Polis rito ngimawa, rito alworawa, geng'o weche moko manjori manyalo timore. Jopuonje to ok wanyal wacho mang'eny. Jopuonje gin ok wanyal bedo kae koonge jopuonje. E wach mar thieth iyudo ka nyocha polis gi gobila nitie insurance scheme iluongo ni on minet mane bedo ing'iyo gi telo miluongo ni MKL kata MKL. To MKL ni gi sani ni gi gope mag osuptal malawo mana gana milion madhi 700 million ma pok ochulo osuptal. Mae gimong'e. To wacho ni jogi kogol
to magi gin mana osiptende bende ma bende neno ang'o SHA sani. Koro wacho ni jogi ok nyal wach ni koro polis gi obila gi jopuonje koro igolo tikete SHA to gope mane ntie mabe igolo mane osala gi kata e payslip gi ok chul gi MKL. Koro wangiso gi ni MKL nyaka tiek chulo ko sani nyaka Disemba nyaka chul gope magin go kata gimi osiptende payment plan mondo kwa chopo Disemba wabro thiedho obila to wabro thiedho jopuonje ka wabe waonge ting' maduong' ni koro walao pesa mapok wakia kibro chul kata pesa ma wakia ni koro ibro chak lao nadi niwach ibro ngiswa kendo inyalo ngis kendo osiptende kaka nowach mar NHIF ni oyo koro morono abro timo verification. Mane gima koro waluor kaka sani koyo goyowa koro wadwani kik wabed kwa tang' ni kik wadonje bugo ma waso kunyore ma sani wantie milongo ni SHA. Atari bende ntiere wachno motenre kod duoko piny ngadho mar kuonde thieth kata otendni ma bende achiel kuom gigo modwaro en mondo mi duoke kaka ne entiere cha. Ntie otendni mathoth ranyisi en otendni mag jomine makonyore maromo 3,478 wacho kacha ni magi duto no lal kaluwore gi mana motiso ni an procedural downgrade so duok ngadho magi piny kendo koro ginya chiwo thieth kaka ne gichiwo chon. Bende ntiere otendni moko bende 1,080 ntiere otendni moko bende 10,000 miwacho kacha ni dwaro maru en mondo mi duok ngadho margi mondo mi tim timbe makamagi kata kawo okenge makamagi migawo mar thieth nyiso ni ntiere nonro magisebedo ka gitimo magi ng'eyo kiten go nyiso ni ntiere gi omiyo giduoko gi piny. Ere pachi wachni kaluwore ni dwaro maru en mondo mi duoki kaka ne gintiere kata kamano migawo mar thieth no duoko piny ngadho margi kaluwore samoro gi chal margi. Ere pachi wachni daktari? Gima timore kamano Lydia, gima timore Kenya kae wan e piny man gi chik, wan e piny ma luwo chik to nitie gimiluongo ni procedures and protocols. Migawo mar KMPDC machung' ne osiptende duto te gin giwuon ema ne gibedo gi thuolo mag gidhi gichiwo license gi kata gichiwo thuolo mag osiptende gi mondo bedi. Tinyalo yudo ni samoro ng'ato nochako gi otendni 5 to omedo otendni ge mochopo 15 to ene county machal kata Mandera ma inyalo yudo ni mondo bed gi osiptal kata mar vitendi 30 nyalo bedo shida matek. To pod otendni 15 gi pod nyocha ochiwo thieth mar maternity, nyocha pod ong'iyo nyithindo, nyocha pod ochiwo yath ne joma tuo. Gima timore ka KMPDC to gi Digital Health Agency kata DHA gi SHA gi Ministry of Health neno ni osiptali ok onego bedi. Gima onego miye ni onego miye gimiluongo ni procedural notice. Ing'isi ni mae kaka onego itim, kisotimo kamae timiyi opportunity ni okay koro wadwa ni bed gi otendni maromo kama. Gima nyocha notimre ni ji nochiewo gimoro DHA kata gi SHA nochiewo chieng' moro to ji oyudo ka koro kidhi e system tiyudo ka kitandni onge. Kata ka in ng'at ma koro timo ohala kata ka in ng'at ma timo ohala moro amora kichiewo tiyudo ka gima nyocha itimo koro onge kaka inyalo timo. To onge ng'ama wuoyo kodi, to onge ng'ama ng'isi ni watimo kama kata kama. Iyudo ka koro osiptende koro onge kaka kuma ginyalo kata goye badgi kata kuma ginyalo ywake man giyude gimomiyo idwaro ni otim kama. Gima wacho ka nitie shida e wacho tendni waduok kuma wantie, wati gi procedure kata wati gi chik mondo mantie mondo wayud thuolo mondo konyruok obedi. Gima duong' kabisa e piny ka en ngima ma jo Kenya. Ok en gimoro amora. Mano e gima Rufo chunge, mano e gima dakteche ochunge, mano e gima migawo mar SHA ochunge, migawo mar thieth e piny kochunge, mano e gima kata jatelo maduong' Dr. William Samoei Ruto be ochunge. Onego wabedi mondo universal health coverage majite obed supported gi kila ng'ato. Daktari aro kakiwacho ni ngima dhano en gino mabende ok owinjo ketie tugo kendo en gino mabende owinjo omi pek ma owinjore godo. Ere gima miyo osiptende keto kitendni ma ok owinjo bed ni giketo kendo girito mondo ang' sirikal bigo wang'gi
migi notice kwa gigol gin giwuon dipo ni giketo yudo pesa mbele malo ngima dhano miwacho ni winjo bedni miyo pek mawinjore ni daktari. We aler kanyo Lydia, aparo ni winjo maybe okawacho malera ahinya mando winjre. Osuptende gi ne gin wach ni ka ng'ato ne nigi license ma wacho ni gin go osuptal gin gi kiteni 5 ng'ato medo ma obedo gi kiteni 20 iyudo ni ichiew tiduoke osuptende 5 ng'ato nyocha ne nigi level 3B mo en gi kilo gin gimoro amora monego bedie level no iyudo ni oduoke level 2 gimomiyo oduoke to kolerne mane gima wawacho ok wach ni ng'ato wacho ni en gi oteni 5 mantie to mantie system to ndiko iteni 15 oyo mano to mibadhi gima wacho ni procedure mar miyo ng'ato kata bedo downgraded kata bedo ni koro igolo we procedure no oti kaka onego bed ni tiyo pile kata wan joma nigo osiptende wasobedo kuma wantie ma ichako gi oteni matin tibedo gi otendni momedore tidhi to imi license manyien imi kata upgrade kata downgrade en gima timre lakini wan gima kwayo ni otimre gi chik kiko timre atima ni system emogole mane gima temo lero. Erokamano ahinya daktari. Bende achiel kuom ageta mag sirikand Kenya Kwanza kaka jatend piny Kenya William Ruto sebedo kanyiso ganda en mondo me tim gik moko yo manyasani modisni digital kata yor mbui ma en okang' ma osekaw ka chudo moko nyaka sani nitiere chenro mar procurement midwaro mondo me tim ng'iyo mar sirikal kokale yor mbui. Achiel kuom ywak magu kaka Rufa en ni chenro mar mbui ma itayo godo chudo magi mag SHA ok lulai makare mar ni kane osiptand daktari ni obiro mokwongo to winjo bed ni en mikwonge chule mokwonge wacho ni nitiere kadho lai moro mitimo. Lernwa ne to chenro ma kama osebedo kadhi nade to ng'ur maru nitiere gi kanye. Erokamano Lydia, ago erokamano ni wach teknolojia ok onego bed ni en technology. En onego bed ni teknolojia konyo osiptende, konyo serikal, konyo SHA, konyo kila ng'ato mondo koro kwa yud thieth maber. To gima timre sani gima ne ong'iswa digital superhighway kata IT system mar Ghana bilion 104 ne ni kisoketo claim ni to onge gimiluongo ni human interference. Onge ng'at mabobiro kendo ng'iyo claim miketo no system mantie no miluongo ni artificial intelligence kata AI bro ng'iyo to bro detect kan tie chandruok moro amora. Gima wang'eyo sani gi kaka wawuoyo gi jowa ma jo Kenya be matie SHA gidok koro wantie gimiluongo ni manual verification. Wakendo wasoduok kuma koro dhano kende mang'iyo ni osuptand mar Dr. Mamoni manyocha onego bed ni chulo kuom milion 3 iduogo yudo ni ochule siling 1,100 kende. Ka ng'ato imiyo chudo mar milion 3 to koro chuli siling 1,100 onge kaka ibro chulo jotich. Mane momiyo koro nitie chandruok ka nitie osuptande moko miluongo ni Nyawawa. Niwach osuptande ge king'iyo maber tido ni chulo gi gana pesa mang'eny milion 4, milion 5, milion 6 to gionge. Koro gima wacho ni technology kantie nyaka obed gi provider verification nyaka bendo bed gi ni en full proof en technology ma ok bi ketho sa to be ok bi miyo ni chudo ok bed kaka dwarore. Ka anatero chudo mar milion 3 chula kok inyal chula milion 3 no kara miya gimoro mang'e ni anyalo chulo go joga. Ang'e hospital moro ma kata kawuono ne ywak e mbuyu ni no en gi invoice mar 30 million to nyocha dwe mar 6 ochule siling 1,400. Kata ka en ng'ama timo ohala kata ka en ng'ama tiyo ing'e kamano mano tich mok nyal timore. Koro mage ywak wan go to ok ni wan wagoyo SHA wadwa mana ni gik moko bed maber emomiyo wacho ni oyo ka nyalo bedo ni mae manyalo miyo ji owinjwa kara wadhi kama. Daktari, bende untiere kod yore mag tieko ng'ur mantiere kindu gi SHA kinde mokalo kusebedo kod ng'ur kagi kacha bende nitiere jok moko machwalo duondu kata riwruok moro kata jotendu moko machwalo duondu mondo mi range ng'ur moro amora ma untiere godo madipo ni ne nyalo geng'o kawo okang' ma kamae gi riwruogu mar Rufa?
an gi pacha wasotimo ka osiptende, wasoywak moromo, wasogolo duondwa, wasondiko memorandum, wasogolo nyaka reports ma wagolo kaka chudo chal. Gimoro amora madwarore, migawo mar Social Health Authority, migawo mar Digital Health Agency, migawo mar thieth motelne gi migosi Adan Duale, gin gi jogi nigi jogo gote. An aparo koro gimodong' en ni waywak ne jatelo mochung' ne piny Dr. William Samoei Ruto gi jatelo bende makorwa Raila Amolo Odinga ma bende ochung' ne wach universal health coverage matek kabisa manifesto mar ODM, mondo gibed gi ng'iye wach shani ni bende kaka okete ni shida ma waywak ni en shida mane, to ere kaka inyalo lose. Kilose kore ka wabunge wa motelne gi jatelo mar health committee Daktari Nyikal, wanyalo ng'iyo kaka wanyalo loso wachni e bunge mondo SHA oyud pesa moromo. Shida maduong' mantie e weche gi te ni SHA onge pesa mar chulo osiptende. Ka wanyalo yudo kaka SHA yudo pesa, onge chieng' mibro yudo ka osiptal moro amora ywak, onge chieng' mibro yudo ka jatuo moro amora ywak, onge chieng' mibro yudo ka daktari moro amora ywak. Gik ma thago wabro bedo ka wabet ka nyuola to wabiro waloso ka joka ng'ato. Daktari wacho ni SHA onge pesa, en gino mabende thoth oganda jo Kenya temo matek mondo gibedi kod winjo e wi wachno. Achiel kuom gen Baba Twins mar Onjinyo wacho ni bentie yo ma sirikal nyalo wito godo SHA ni oko moro ji odoge NHIF machon cha. Wacho ni SHA ing'ado gi pile ka pile to pok no konyo gi kata matin. Owacho kamano no konywa e yo moro amora. SHA en gin ming'ado kendo ing'ade iero kata ok iero, ing'ade slibi kacha nyaka gole. To kendo wacho ni SHA onge pesa. Ma bedo nade? Ere kama koth gogo chenro makama? Erokamano. Ne jawinjowa ago erokamano kuom penjono. Nyaka wang'e ni SHA ni kaka nobedo mokale e bura kata mano kale e bunge, nokale ni nitie SHA ing'ade 2.5% kowuok kuom osalo. An ing'ada, joma tiyo kaka in ing'ado, jopuonje ing'ado ng'ata ma yudo msara. Mano mokwongo ing'ado. Jogi king'iyo e Kenya ka gin mana ji 4.5 million kuom dhano 56 mane e Kenya ka. Koro nitie jo miluongo ni informal sector madhi 19 million. Jogi sani chudo gi ok ber niwach ne nitie gima serikal nokelo ni luongo ni means testing. To means testing ni kiparo NHIF ji ne chulo siling 500 kende. Means testing ni okelo ni kata jodongo monego bed ni chulo 500, ing'iso gi ni gichul siling 650 e dwe ka dwe, to be idware e higa mangima. Koro iyudo ni jo ok nyal chulo pesa ni. Koro ang'o matimore? Iyudo ni koro pesa ma SHA choko dwe ka dwe en 5 million kata bilion 5 kata bilion 6. Claims ma osiptal kelo dwe ka dwe en 8 million gi 8. Kigo kwano no, SHA pile ka pile dwe ka dwe gin gi bilion 2 mok ginyal chulo. Koro ang'o ma gitimo mondo gibed gi thuolo, gichako timo rejections, gichako timo reviews, gilalo osiptende niwach pesa ema gionge go. Niwach pesa ma gichoko kuom jo Kenya ok rom. Emomiyo nowacho ni onego wang'i chik mar SHA ni mondo wang'e ni nitie kaka wanyalo yudo pesa mopogore kar mondo watim contributory premiums. Thuolo osetimre kata pinje moko machal ka Israel man nitie gimiluongo ni sin tax. Pesa igolo kuom kong'o, kuom ndawa, kuom chiemo moko man gi mo mang'eny, titero agulu mar SHA, to pesa ni yudo moromo. Ere kaka wanyalo time kamano kaka jo bunge? Ere kaka wanyalo timo kamano kaka jo piny mondo wawinj ni SHA ni tiyonwa? SHA kaka nitie kaka pesa madonjo ne SHA ok obi bet manyalore ni onyalo konyo jo piny. Mano e adiera makende. Magi gin penjo machando jo piny. Daktari Awiti Jarodi bende penjo ni to koro wan mos gin magisebedo ka ing'ado gi gidhi timo nang'o e wechego mag SHA. Mwalimu Faith Mzomo bende penjo ni seche ma koro ukuno SHA
to kare ming'ado gi to dhi tiyo kanye. Kiriwo penjo go duto, duoke penjo mar ni achiel kuom osiptende bende nitiere bwo riwruok ma gin mago mag din mag kanise. To achiel kuom gigo ma bende ang'eni mise mag kanise en nitie kit oruma moro moganda ng'iyo to gigeno ni kanisa obed kod oruma machal kamanyo. Samoro nitiere weche midendo ni emergency, samoro ng'ato biro to nitie masira manotimore, kendo oganda samoro nitiere kama tek to gionge kod omenda maching'. Magi gin weche modhi timo nade mbele kae? To gin registered e SHA. Ere kaka dhi bedo? Idhi riembgi? Erokamano Lydia. Ago erokamano. Wan kaka jok mantie Rufa, wawacho kendo wacho kawuono gi lela ni ka jatuo biro gi emergency, wan wabro thiedho jatuono. Niwach mano chik nitie e Kenya ka ni jatuo ok nyal biro madwaro thieth to ok imiye thieth. Bang' chiwo thieth, gima nyalo timore ni samoro kisobedo ni wasoreso ngimani, ok wany bi nyalo ka idwaro surgery moko mochwere maluongo ni elective surgery, ok emergency. Wanyalo wacho ni oyo waketi e ambulance, wateri e public hospital kata hospital mar serikal mondo imed thieth kono. Jogo manigi nyocha dhi e hospital mantie kuonde ma kata waluongo ni low income areas ma nitie Rufa, ibro ng'isu ka koro idwa dhi thiedho kata wich bar, wanyalo miyi Panadol to wang'isi ni koro ka en test mar malaria kata en test moro amora, oyo koro dhiye hospital mar public. Niwach hospital mar public koro ok wanyal wacho kaka koro gin gidikisha, wan wang'e kuma wuoche diyowago mano e kinde, lakini onge jatuo mabiro biro mahinyore ma wabro wito oko kata wabro wacho ni ok wanyal thiedho. Emergency care wabro provide. Erokamano ahinya daktari. Na kani wuoyo kacha ne wacho ni nitiere ote manochiw gi jatend piny mano wacho ni dwe ni mar 9 idhi chul gope ma SHA nitiere godo. Kana winji maber to ng'ato penjo ka to dwe mar 9 pok orumo, ang'o mane mono urito matin mondo dwe ni orum anena kok ung'e kopo ni ok ochulu kata ochulu kok ukawo okang' ma kamae daktari? Erokamano, wano penjo maber sana kuom jawinjowa gi janeno. SHA ka wanyalo neno gi kaka SHA tiyo, migawo mar thieth kata migawo mar health, migosi Adan Duale nowacho ni SHA onego bed ni chulo pesa kochopo tarik 14. Kawuono wan tarik 22. Mago ndalo mokalo 8 chakre SHA onego bed ni chudo. SHA pok ochudo. To pok ok mana mar dweni, pok gichulo dweni, to hospitande moko pok gichulo kata dwe 4. Koro ka ng'ato siko ng'isi ni abro timo to timo ne be ok ine. Oyo ibe nyaka ibed motang' king'iyo ni bwana ni samoro gima wacho ni ok obi timo. Gima nyocha bende nodugo wacho makoro bende wachich ka president nowacho, jatelo nowacho ni onego chulwa dwe moro 9. En odugo ng'iso wa ni odwaro ni ochulwa gi supplementary budget. Ma supplementary budget wang'eyo ni kendo en nyaka higa mabiro. To wang'e ni higa mabiro kendo wabro chako josiasa bro chako ringo weche mag siasa ma kendo pesa ma onego bed ni chulo osuptende nyalo lal. Koro wacho ni ka en dwe mar 9 ochulwa pesa wa kaka nowachi, ka den pesa michulo do so ng'iswa, do so ng'e ni pesa ni account, niwach SHA chudo tarik 14 makata sani pok gichudo. Penjo moro be nitiere kae ni to maketo osiptende mag jigwegi kama nade. Nawinjo kiwacho na achiel kuom osiptende ma bende yudo chudo mag SHA en osiptende madongo mag Jaramogi Oginga Odinga, mag Kenyatta Hospital, go osiptende madongo mag referral Neema, thothne chudo dhi negi. Maketo kama nade, uonge kod luoro ni unyalo koso jotuo munyalo thiedho. Neno ka achiel kuom penjo gende machal kono daktari. To bende ma be dipo ni nyalo kelo loro mag osiptende moko kaluwore ni koro kudhi tawo chenro mag thieth na jogo ming'ado SHA, nikech king'iyo pacho kae kaka nisewacho SHA en gino ming'ado jotije duto ma pacho kae, miyo nyiso ni samoro ginyalo kawo okang' mar weyo osiptende kendo gidhiye mag piny owacho.
agoero kamano kendo. Osiptende sani wakwano osiptende madhi 23 ma osolor niwach wach mar chudo mar SHA. E riwruogwa kata e buchewa moko ma wabedo gi WhatsApp, dhano ma koro dwa uso osiptendegi, madwa loro osiptendegi ng'eny. Loro osiptal koro bedo ka gima koro en gima timore. Lakini wang'eyo ni osiptende ma ji nigo kata private hospitals gi faith based hospitals magi ma kao gana madhi 70 kuom 100 mar jogo madhi e osiptal. Obed Kisumu kae, obed Nairobi, obed Mombasa, dhano ka dhi e osiptende moko miluongo ni private, ging'eyo ni ka gidhi kanyo to nitie gima gibro yudo e thieth. Koro wabende ok wawach ni SHA kende mwanyalo tiyogo. Emomiyo wacho ni ka ihero thieth machiwo ni, tibiro abira tigolo pesa, to wayie ndiko ni receipt kata invoice mondo idhi ing'is SHA ni oyo jogi wacho ni pok ichulogi, to mae pesa manyocha tiyogo, duokna pesa. Niwach jopiny bende timang'o, gibende gichulo pesa kuom SHA. Pesa michulo kuom SHA no ok en pesa mar sirkal, en pesa mar jopiny. En pesa ni monego bed ni choko mondo thiedhigo. Ka ok onyal konyi, to gine ma koro nego bed ni giduoko ni pesa mitiyogo e osiptal, mitiyogo e private hospital. Rokamon daktari, ka watieka ng'eni wadong' gi dakika madhi 2 kamae. Nyiswa bende ni to kotenre kod wechego mag thieth, nitiere jogo ma bende wacho ni gope nitiere, kata Kenya nitiere kod gope China. Kaeto bende giwacho ni nitiere gope manyaka nitie mag NHIF machon, nyiso ni nitiere yo moro machielo. Bende gipenjo ni nyalo bedo ni nitie yo moro machielo koso okang' mukao ni nyalo bedo okang' machiwo duoko musiko, mano motis ni long term solution, koso uneno nade? Erokamano jawinjo. Aero penjo ma jopiny penjo, niwach gipenjo gima wabende sama wabedo piny kwa kao okang' ni wapenjore ni be nitie thuolo moro amora mwanyalo kao mopogre gima. To kwaduogo wang'iyo ni wasoting'o misigo mar SHA ni kuom ndalo mathoth. Wawe jok moko bendo ting'e. Ka en gowi, afadhali abdong' gi gowi mang'eyo ni en gowi mar milion kata madhi 40, to dong' kanyo kar mondo adong' e gowi mang'eny ni chulo dhi bedo matek. Lakini mano ok gima duong'. Gima duong' watemo wacho niya, jopiny ong'e ni SHA kaka entie sani, gi kaka odhi gi kaka ochiko, wan ok wane ni SHA ni dhi konyo jo Kenya. Mano e gima watemo wacho. Mano e ywakwa, mano e gima watemo golo gi oporo, ni wabede uru kaka jo Kenya, wawuoye gi wabungewa, wawuoye gi jotendwa. Duondo chop ne jatelo ma piny Dr. William Samoei Ruto ni wang'iya ni kaka SHA nitie, kaka jopiny wagoye randa, wagoye msasi mondo konywa, okony osiptende mondo Kenya obed achiever magi miluongo ni universal health coverage. Joma miyo president paro, gibe giwinje, ok ginyal bedo ni gin kende ma ging'eyo gima nyalo timore. Wabende wasobedo kae kuom higni mang'eny, gibe giwinje gima private hospitals, faith based gi jok moko go wacho, mondo wach ni ere kaka SHA nyalo tiyo ne kila ng'ato. Mana paro manyalo wene jopiny. Rokamon daktari, wach ni mogik ka watieko twak marwa. Ago erokamano. Adwaro ng'iso jothurwa ni osiptende ma private pokolor, gima wacho ni SHA kende moko wakao insurances kata thieth moro amora gi insurances gi cash. Kik ubed ni uluor uparo ni waloro osiptande oyaw. Kawuono na wuotho e osiptande ma e town ka, jotuo ne nitie. Gima ne giywago en gima ng'eny ji ywago ni SHA mwachulo ni to konyowa nadi kok nyal konya osiptal maduonego bed ni asobedo ka dhi e higni madhi 10. To wang'iso gi ni chandruok ok en mar osiptal. Chandruok en ni SHA kaka en ng'at jagowi, ochul gowi, SHA kaka yudo pesa olos mondo oyud pesa moromo mondo jo Kenya oyud konyruok, wabed gi gimiluongo universal health coverage gi chandruok mar thieth kik ni orumi, but wabed ni wanyalo konyo jothurwa. Ago erokamano. Erokamano anya daktari kuom twak kodwa. Kapok awe idhi, ere pachi ni to dipo ni ber ka oganda dok e NHIF machon cha ero ni sebedo daktari kuom kinde, king'iyo kaka ne gik moko ariyo gitiyo, SHA kod NHIF.
winjo gadonga NHIF kos ne onisha ni hema koro losi mondo ganda hu tigodo ka wadhi mbele. Agoyo kamano, an ka nyocha anan gi nyithindo abich, ka nyathina achiel ok dhi maber, ok akaw nyathi tawito ka jirani. Nyathi akaw tatere baf, kolil taluoke, taluoko ni law manyien, to pod obedo nyathina. An gi pacha, NHIF nonego bed ni kaw, iluoko, kuonde moko mineno ni richogo, iloso, to endelea. Ok aparo ni kelo shani ne no chuna ahinya, lakini niwach ne manifesto mar jatelo, josiasa bende nigi korgi, ok anyal wacho ni an jasiasa, an mana jathieth, but kipacha ka ni giwinjo to gipenjo, de giduoko ji NHIF, niwach NHIF ne gima ne umo kila ng'ato. To lakini kata gishani podi, kaka gima wacho ni kolose maber mogoe randa, ok wabi wite, wabro bedo mana iye kae to walose to lo bedo gima longo manyalo konyo jothurwa, onyalo konyo jopiny, to nyalo konyo Kenya mangima. Erokamano ya daktari mano kanyo Dr. Omamondai Jagoro Rufa e bade ma Kisumu. Erokamano kono jothulo kendo kodwa mbaka hentok ma bro dhi medo le jakora mgajwang kotenre ni weche mag thieth mulo ganda machiegni ahinya mano ema kelowa e giko matwak mara meny piny kawuono kaka marom kendo kanyo saa 3 e chenro mar Huimo. Riti masane nyinga Lydia Okeyo.